Wimorenya kwa ramogi kamara marama intire machegni eweche manyien mag kagi kacha nyinga Simfroz Okinda. Riwruok mar Azimio puodho gi duol achiel Junet Mohamed kaka jatend kweth manok e od bura mamalo ka jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo bende opuodhi kaka jaleg kweth manok e od bura mamalo. Kopa kod duond buche manitie e Azimio kuom puodho Junet kod Millie, jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna okoni ODM okodonjo e winjruok kod piny owacho kendo jotelogo biro dhi nyime neno ni sirikal otiyo makare ne jopiny. Kombego ne odong' nono bang' mane en jatend kweth manok Opiyo Wandayi yande ne ogwel mar bedo jatend migawo mar teko e piny owacho mar William Ruto. Jatend ODM mamoko kata jotelo mamoko mabende ne ogwelo ting'o mane en jakom John Mbadi kod mane gin jolup jotend ODM Wycliffe Oparanya kod Hassan Joho. Kawadhi nyime ni Ogai Makojolo mar obila mapacho ka Gilbert Masengeli onyiso ikruok makare mar bad migawo mar obila e wi arita. Masengeli mane owuoyo e kar tiego obila ma Embakasi kinde romo manywanda jodito mag obila mapacho ka duto ne okoni jogo mapango bago ng'anyo tich ang'wen ni mondo otim mano kaluwore kod dwaro mar chik. Jatend obila bende olero ni gibiro timo duto maginyalo mar neno ni arita kwe onya e tunge Kenya duto. Romo bende ne ogoyo turbim e wi kaka sekta mar arita osechiedhe bwo dweche 2 mokalo ahinya to kinde ma yande ng'anyo mako alwora mathoth Thurka. We are just talking about the normal general security. That one we will call for another day, a press. But the fact that we've mentioned it is that everybody, every Kenyan, as per the law, has liberty to demonstrate, picket, and assemble as per the law. And that one, each and everyone is very much aware. And where the privilege of the rights of one ends is where the other starts. We are all Kenyans, and we have to live by the rule of law. This is a Kenya governed by democracy and governance by the Constitution. Joyale County ma Mombasa kotelnegi kod duol mar CIPK koro kwayo rowere mondo mi kik yuore ng'anyo mochan bago chieng' tich ang'wen motisi ni 8-8. Kane giloso to nono ka romo mane okelo kanyakla rowere e kaunti ma Mombasa, joyalo go koni piny owacho bende nyaka keti chenro mowinjore manano ni rowere oyud thuolo mag tije. Moko kuom rowere kata kamano koni piny owacho pok oyawo okang' mowinjore ne apisas mag obila mane rocho ratich jong'anyo ka komachielo to moko kuom jong'anyo ne okawnegi okang' kama moko bende ne onegi. Serikali ifanye bidii kuhakikisha kwamba vijana wetu pia wenye wako na zile qualifications za kufaa wanapata hii ajira kama iko uweze kupewa ajira, na itafuta kwamba ikiwezekana serikali tafute wale watu ambao watakuja kuinvest katika Coast Province na katika Mombasa, ili vijana wetu hapa waweze kuwa na ajira, waweze kuamuka na kwenda kutafuta riziki zao kama vijana wengine wa kawaida. Tunajua kesho kuna maandamano ambayo waliita 8-8. Sasa sisi tumeona tuwaite vijana wetu tuwatahadharishe, kwa sababu maandamano katiba ya Kenya imeruhusu. Wana haki ya kufanya maandamano. Lakini ukiangalia maandamano yanafanyika Kenya si maandamano tena, maandamano ya sahihi yalivamiwa na wakora, wahuni, wenye kuiba, wenye kuharibu mali za watu. Vijana, amani, amani, amani. Hakuna kitu kizuri kama amani. Lakini swali la kwanza ni je, polisi walioua washachukuliwa hatua? Kila siku imekuwa ni story tu. Pale ndani ya parliament kulikuwa na CCTV, waliofanya uhuni, waliofanya nini, kesho yake wote kwenye CCTV imewashika. Lakini CCTV ile haikushika polisi aliyeshoot. Hii Kenya inahitaji maombi, alafu ya mwezi mzima na shehe na padri waje kila siku waje waiombee hii nchi. Jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni ogatolene sirikal pango duoko kumba mar Linda Mama ka achiel kod ber mamoko mondo kony mine mapek. Kaluwore kod Mudhoni, jo Kenya mathoth osebedo ka kwayo duogo mar chenro makamano. Gino momiyo sirikal owinjo ywakgi kendo medo negi sani nitiere chenro mar goyo mbaka gi jopiny mondo gichiw pachgi e lokruoge ma gidwaro e okumbano mar Linda Mama.
Bende lero ni Linda Mama en achiel kuom mise madongo e okumba mar thieth mar Social Health Insurance Fund mabiro konyo mine mapek e budget ne. Today we can concentrate on the bite. Remember, we have 3 funds right now in social health insurance. We have the primary health care fund, we have the social health insurance fund, and we have the chronic, the accident, chronic, and critical illness fund. So the exchequer and the social health insurance will cover everybody. It is for us now who are in it's the Social Health Authority that will be able to equalize the funds in terms of which one goes to Linda Mama and what goes to SHIF. This is going to be a program under SHIF, just like it used to be. So we will not have 2 separate programs. But Linda Mama is going to be a standalone program to take care of the mothers and the children. Yes. Sirikal olando gero klase 2017 ne ikruok ne jopuonjre mabiro donjo e grade mar 9 higa manyien. Jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang olero ni sirikal kosir kod jokanyo mamoko osechako gero klase 2011. Kipsang bende omedo ni sirikal dhi nyime gi tiego jopuonje 20,000 mabiro puonjo jopuonjre mabiro donjo e grade mar 9. Kipsang ne loso skul nyiri ma Moi Girls High School Eldoret, kaunti ma Uasin Gishu e kinde nyasi mar yango chakruok mar piem mag sinema kod thum mag skunde mar approach ko gauchiel e pachoka. We are on course and preparing to ensure that our children next year who will be moving from grade 8 to grade 9 are properly taken care of. I would want to mention and announce that we are already building 11,000 classrooms through the support of our development partners. We are also working with the CDF to construct another 7,000 classrooms so that we shall be able to have 17,000 classrooms by the end of the year to accommodate our grade 9 learners. So I want to assure the country that we shall be prepared in terms of classroom infrastructure to ensure that our learners transit from grade 8 to grade 9 next year. Riwruok jotije e mbalariany ma Nairobi obuogo ng'anyo ka piny owacho kodonjo e konyo tieko ywaruok moseneno e mbalarianyno. Riwruogno kokalo kuom jagoro margi Laktar Maloba Wekesa oyango ne ywaruoge mosebedo kadhi nyime osekelo midhiero ne jotije mag mbalarianyno ka sani giywak ni jotich pok ochulo osara maggi. Riwruogno kwayo piny owacho mondo okony e tieko ywaruok ka giyango ni gichano bago ng'anyo ka ywakgi ok owinji, bende gikwedo okang' mane okaw mar oro obila e apis jalup chancellor ma mbalarianyno Ngire Kiama masani ochunge tich. Meweka simu on, put it on. The University Council needs to act on the demands we are asking. Failure of which we will go back to our members and ask them to shelve their labor. That is the due process of the law. And we want to call upon the government to ensure that stability and order as the foundation of university growth and progress is restored in the university. We have manufactured instability at the University of Nairobi. And this has continued for a while now because there were reforms which were introduced a couple of years ago, 2 or 3 years. This union went to court. The court stopped the reforms. And what we expected was the existing structures were supposed to be upheld. One of the key dockets, Deputy Vice Chancellor, Finance and Administration, is yet to come back. Kopogore gi mano en sirikal koro idwaro mondo olok chenro mar chulo fees ne jopuonjre madonjo e mbalariany mondo mi jopuonjre maonge nyalo to riek thuolo mar somo.
Kaneloso nyasi mar chiwo bursaries ne jopuonjre 100 motim kod riwruok mar ACES Kenya e riwruok kod Barasa Foundation. Gavana ma Kakamega Fernandes Barasa owacho ni mbalariany ma pacho ka onge kod nyalo mar siro somo kaka migawo mar somo dwaro, kochiwo paro mondo sirikal odog e chenro machon mar siro somb jopuonjre kitiyo gi hola mar HELB. Barasa bende owacho ni koso pande kik mon sirikal chiwo HELB ne jopuonjre ma dwaro donjo e mbalariany. Know that the government has just changed the funding model for higher education. A week ago, the PS for higher education indicated a desire to review university fees for 2024 first-year students, and that is why the number of beneficiaries are reduced from 100 to 72. My call is that fees should not be raised. You maintain your discipline. I know you will come back as great people, as sponsors, to support this program so that we can touch more needy students. As I said, you see, we have only picked 72 from 973. So which means those who are left out is not that they were not qualifying. They were qualifying, but the chances were slim. Riwruok mar jochiw thieth nurses kod mano mar lakteche bade ma Mombasa obuogo bago ng'anyo poni sirikal mar kaunti no dine mchopo kare winjruok mane gidonje wi osara kod chudo mambalang e kinde mane ging'anyo. Koltane negi kod jotelo magi jochiw thieth go ywak ni sirikand kaunti odagi chulo gi osara kod omenda mabalang kuom thuolo mane ging'anyo kata bedo ni dono osegolo chik mondo chulgi. Chenro mar yudo duoko makare koluwo twak kod tend kaunti osegore Lwanda. Lakteche koro ywak ni wach makama ama osekelo negi ng'ikruok maduong' ahinya chenro magi mag tich ka koro gidwaro mondo sirikal mamalo odonjre wachno kapok giduongo ng'anyo. Na mojawapo ya mambo ambayo tulikubaliana ilikuwa ni kwamba tukirejea watu watalipwa mishahara yao na watalipwa ile miezi yote ambayo hawakuwa wakilipwa wakati walikuwa kwa mgomo. Lakini tukiwa hapa mwezi mmoja umeweza ukaisha na tumeona ya kwamba hii serikali kwetu imeweza kuandika barua na kusema ya kwamba watalipa tu kwa muda fulani ambayo inaenda kinyume na yale makubaliano ambayo tuliweza kuingia katika return to work agreement. Rudi kwa mkataba fulani kwa maongezi fulani ambayo tunaita return to work formula. La kustaajabisha, gavana wetu wa Mombasa ni kama hafuati sheria. Manake kulingana na court order zote ambazo zilizomfikia zinafaa turudi kazi na tulipe mishahara yetu yote ambayo tulikuwa tunadai. Kufikia sasa ni watu kadhaa ambao wanajulikana kwa maofisi ndio wamerudishwa kwa kazi, ni watu fulani ambao wanajulikana kwa maofisi ndio wamelipwa mishahara. Mishahara ilishatolewa. Pesa zimeenda wapi? Zimeibiwa ama zimeenda wapi? Mbona hataki kulipa? Mbona governor asilipe watu ambao wameshafanya kazi? Na kama chanzo kilikuwa mgomo, tumesema kulikuwepo na court order ambazo yeye anatakiwa kuzitimiza. Akiwa mwanasheria anajua vizuri kwamba court order it is not a wishful list. Ni zile ambazo zinatakiwa kutimizwa kisheria. Mine madhodho e kaunti ma Siaya kwa mondo neni odhodho nyithindo makare kaka yo achiel maneno ni nyithindo odongo e yo makare. Ka oloso kar thieth Mayala sub county e game jalony e weche chamo chiemo makare Janet Sika wacho ni nyithindo duto onego dhodh kuom dweche 6 maonge miyo gi chiemo moro amora kata pi kendo koso timo kamano onego bed ler kowuok kuom laktar. Jachiw thieth Lydia Beche lero ni dhodho nyithindo go konyogi e duoko chien tuoche mahinyo makogi. Gimedo kwayo joma chuo mondo bede opara manyime e neno ni nyithindo karo dhodhi makare weche mano sir kod MCA ma West game Susan Okwiri. Until 7th, we are here to promote, protect and support the exclusive breastfeeding. Breastfeeding is very important, and I joined the nutrition department together with the health facility administrators so that I meet the lactating women and we talk more about breastfeeding with them. The main thing is exclusive breastfeeding. So far, our mothers are well informed today, and they have left excited because of even the gifts that they got from the Mheshimiwa. We welcome you all to join our hands
to make this 1st to 7th an eventful occasion. We've really encouraged them, we've passed the message across of really ensuring that all our children are supposed to be breastfed exclusively for 6 months without giving any other thing, be it water, and if need be, then we will only prescribe medication at the facility level. And we're also really encouraging these mothers who are breastfeeding to ensure that they have good nutrition. Sekta mar limbe ma Mombasa medo bedo gi huma kanya kasani thoth magawa seyudo welo e kinda tamalo 70 kod 100 magayan kod jokanye sekta no kagichiwo lere wi kwan ma medore mag welo malimo Mombasa. Jokanye sekta no luoni dho wath kendo kar yweyo mar nyadhi mama mangima ngina kod bedo gi nisani skunde lor osemedo kwan mag welo kotingo jopuonjre matimo limbe Mombasa. Joala lora mama mangina okoni ler mar alwora no sani osemedo yuayo kwan mathoth mag welo matimo limbe Mombasa. Yale maandamano yaliathiri kiasi kutokana na kutofika kwa watalii katika bustani hii, na inaeleweka kwa sababu kila mmoja alikuwa anahofia pengine usalama wake. Lakini kwa sasa tangu kumekuwa na utulivu, tunaona idadi ikizidi kuongezeka, na hili ni jambo la kutia moyo. Sehemu hii ya bustani imeendelea kuwa bustani inayopendeka, na kila uchao namba za wale wanaotupitia zinaongezeka. Tukiangalia kwa upande ule wa kushotoni mwangu, tunaona mabasi ya watoto wa shule wanaingia, so tunaendelea kupata watu wengi ambao wanakuja. Tunaona sana wakati wanakuja wakija kuangalia maji, wanafurahia eneo likiwa liko safi. Upendo tulionao, maanake kila mmoja anakuwa ni rafiki ya mgeni na tuna socialize pamoja. Sasa tunaenda na kama miezi mitatu hivi, na watu ambao wanakuja hapa Mama Ngina siku hizi wanasema Mama Ngina sasa imeng'ara kwa sababu kila mtu ana volunteer, mtu ambaye anafanya biashara hapa ndani ana volunteer kufanya usafi. It's just really important to have it clean and good, and to keep the environment good, like in a beautiful place like this. It's very important. Fika hapa nimefurahi, manake wakati kulikuwa na furugu siku hizi maneno iko swali. Kunaonekana hali ya anga, hewa, hata ukiona kuko kutulivu, kuko kuzuri kabisa. Nyakaramogi mano beni makilewa giko marweche manyien makagi kachero kamano kumkautulu mari marbedo kodwe chendoni nyinga Simfroz Okinda.